Masol e kaunti ma West Pokot oseyo obila kuom chwado magina kendo nego dhok maromo 119 e kinde mane giwuok kwath. Gikone gichich ni obila ne paro ni mago ne gin dhok manokwal, gino ma koro oweyogi kod lal maduong' kaluwore ni geno mar ngimagi duto yiengore kuom jamni. E gweng' ma Masol e tong' mar Turkana kod West Pokot. Ringre dhok buora ma oleng'o lewgi oriere piny. Ok nikech oro, to nikech magina ma jodak ma kono wacho ni ne owuok e lwet obila e kinde mane giwuok e kwath e gweng' ma Kadengoi chieng' tich abich. Zilitoka malisho, zilikuwa narudi nyumbani na ilikuwa ni asubuhi. Hiyo ilikuwa asubuhi saa 6. Wayudo Peter Loriwo, jakwath mageno mar ngimane duto yiengore kuom dhiang'. Ka otemo chungo nyaroya mane magina omako, kata kamano, remo go e kor. Owacho ni oyudo lal mar milionde modhuro kowuok kuom obila mowinjo bed ni ritogi. Serikali hii yeye amengine Sasa penye walifika tu hapo ndio hao maskari wakashuka na wakakuja kushoot ng'ombe kwa hapa, hata hao jamaa waelewi nini ndio ilifanyika, ndio wakakuja hivyo. Sisi tumepata hasara kabisa kwa sababu hii ng'ombe ni shamba yetu. Weg jamni go koro dwaro mondo migawo mar arita kod telo mochung' ne keto nyong'ong' e tij obila IPOA mondo otim nonro kendo kawo ondamo mager mar chik ne obila mane otimo timno ka jotelo bende oseyo timno. Wameuawa na askari wetu, tunalaani sana na tunashutumu sana kitendo hicho, kwa sababu tumesema kama viongozi, hiyo si njia ya kusuluhisha mambo ya amani. Nataka niseme kwamba leo ni siku ya huzuni kubwa, kwa sababu hatujawahi kuona wakati mwingine tangu tukue wakati ambapo serikali imetumia bunduki kuua ng'ombe ya watu bila hatia yoyote. And lost to government by the government that is supposed to protect its own people and their property to killing those animals. The Pokots have suffered close to between 10 and 20 million loss hapo sahi. E kindeni ma jokwath ma kono osebedo ka temo thuthni mar neno ni jambgi obedo gi ngima makare kaluwore kod oro to kod kuo mar jamni ma otimo newa e gwenge ma kono. Giywak ni obila mowinjo bed ni ritogi koro lokore kendo kelonegi lal. Kata kamano, komanda mar obila e sub county ma Turkana South William Adenyo wacho ni obila osechako timo nonro mar yango adier e wi wachno. George Bati, Ramogi TV.